Machiegni kendo mosenindo retired Colonel James Nguyo Gitahi oywa kaka jal mane nigi hera, osiep mangita kendo jal mane ohero tich mane otimo gi chuny achiel manomiyo oriembo ndeke manoting'o jotend piny. Mosenindo Gitahi en jaod seneta mogwel Betty Montet mosebedo katiyo gi kambi mar Royal Media Services kendo bedo kod osiep machiegni gi familia mar jakom mar kambino mano Dr. SK Masharia. Colonel Gitahi okete kar yweyo mare mogik kawuono e dalane mayudore Maanzoni, kaunti ma Machakos. Joyce Oduor gi ler mathoth. E gwenge mag Maanzoni, kaunti ma Machakos, anyuola, wede kaachiel kod osiepe nochokore Nyasi mar kopo mogik mar retired Colonel James Gitahi mane owito ngimane e masira mar apaya e apaya ma Mombasa Road. Nyithind mosenindo Colonel Gitahi oywago wuon margi kaka wuoro mane jahera kendo mane pache liu mane ohero nyithinde duto. Recent years, you never missed the chance to remind me that you loved us and that you were so proud of us. Those words, yet profound, now echo in my heart. I shall miss you so, so deeply, my dear. So much. I think I'll not be wrong when I say we will all really miss that great man right there, lying down. And although he's gone, his teachings will remain. He will remain always in my mind, always in my heart. Senator Betty Montet, ma en min od mosenindo Colonel Gitahi, oywago wuon par mare kaka jambola mane ohero familia mare kendo ne sire lwedo e chenro mage duto. My Jay was a gentleman and lived his life as the most humble person I've ever known. His wish was to see me and our family living happily. He made sure that we never lacked and gave us his all and best. Owete kaachiel kod nyimine mag mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka nyathigi maduong' mane nyisogi hera kendo kit hera kod nyiero mane omiyogi ema koro odong'negi kaka rapar. He was very close to the family and led us with respect and love. As we bid farewell to him, let us carry forward the love and laughter he brought into our lives. He taught us the values of hard work and integrity. You always pray that someday God will bless you with someone, at least one person who will be able to hold you and hide your nakedness. This is the man who did it for us. He didn't want us to look like we didn't have. We didn't have really. He would give you all his time. The laughter we shared still echoes in my heart. I have lost not only a dear brother, but also my guiding star. Osiepe mag mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka osiep mangita mane nyalo gen kuome kendo kaluwore kod kaka ne otimo tije maber ema omiyo noriembo ndeke mane ting'o jotend piny. Alikuwa ameonyesha uhodari wake na fikra za hali ya juu kwa sababu kumfanya President Moi akuchague kama balozi wake. Hiyo ilikuwa si kazi rahisi. Huyo mzee alikuwa achagua wale ambao anawaamini kabisa. Kwa hivyo yeye alikuwa mwaminifu, mtenda kazi hodari. Komanda mar jolweny mag kor lwasi Major General Fatuma Ahmed mane otelo ne jolweny e kopo mogik mar Colonel Gitahi oywago Gitahi kaka jal mane oketo chunye e tich kaka jariem ndeke ka bende joriem ndeke mathoth ne okale lwete kaka jal mane puonjogi. He was an excellent qualified flying instructor and afforded the chance to impart the same skills to many. He set very high standards at the VIP wing, as mentioned earlier, thus ensuring consistent and differentiated service delivery. Riwruok mar Murang'a moting'o nyaka jakom mar kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod Gathoni Masharia mosebedo kod tudruok machiegni kod anyuola mar mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka jal mane ohero goyo mbaka kendo mano ema biro dong' negi kaka rapar. You are always there with a wide smile for each of us. They are there with a story that made us laugh and advice that was delivered in your quiet, easygoing way. So life has been all this time that we, Murang'a group, we always used to go there during Christmas as families. Yeah. And we would stay there before Christmas Day until New Year's Day. I must not forget to say thank you, Mr. Speaker. When Gitahi moved on, when I got to Machakos mortuary, I found the senators, Veronica
my sister, and many others were there. I said, this is the Kenya I want. Retired Colonel James Gitahi nowito ngimane masira marapaya e apaya ma Mombasa Road Tadika Beach dueni. Okete e kariweyo ma Ramogi e dalane mayudore Maanzoni, Machakos. Joyce Oduor, Ramogi TV. Madjasaye ket chunye kama okwe. Komachielo ni e kaunti ma Kisumu dwaro ne jogo